We have a problem there. Okay. So the seed industry, Manyang, is not working. Okay. Yeah, so we have to look at that. Erokamana nya John, erokamana. Aparo ni Eric bende ntiere ka winjo ka oyie gi moko to moko bende wacho nodwani mondo medie lero. Eric, sama iwacho wach ma kata iketo wach kuom gima kama jono we ni wacho ni nitiere kaka winjo bed ni japur timo assessment kata timo nonro ne lo ma odwa pidhe kodhi mar niang' ni mondo niang' kawuok kacha to bed ni en kod nyalo mar konyo e lokruoge ma sirikal timogi mondo yuto bed ne japur to bende kwan sukari milose pacho ka obed malach manyalo chopo dwaro mar jopiny. Ng'agi ni winjo bed ni konyo japur e timo assessment ni en japur owuon koso nitiere kaka kembe ma koro kete lwet ji giwegi gi winjo bed ni konyo koso en riwruok mar jopure ma tudore kod board ma maru gi bede migepe mamoko mag sirikal mondo konyie ma. Erokamano George, koro kwang'iyo kata katiba masani pur machalo extension services en gima nie lwet county government, but ok manyalo weyo aweya ni jo county kende mate. Mano omiyo koro wabiro kendo wariwore kanyakla gi jo county gi sugar millers gi mondo wa support jopur. Kenya Sugar Board ose temo timo keto chenro mar ng'iyo ni japur okony e yore mag pimo lo, kendo wan kanyakla gi jo Kenya Sugar Research and Training Institute KESRETI mar ng'iyo ni japur sama ipuro niang' kaka sani wachiko koth machok mabiro mar oponni. Yes. Onego bed ni japur sani oseng'eyo ni to lo chal nade, to kodhi mane wada pidho kodhi ni kanye. John owuoyo maber sani e weche mag kodhi gi, kendo weche mag kodhi gi wan gi gima nasari A, nasari B, mago mag seed cane development. Koro sama osewuok e nasari A mobiro nasari B, to koro dhi e commercial seed cane development. Ma koro en kodhi mipuro makata mana kembni gi nyalo kawo nuclear estate, lo ma gin go magipure to gipuro kodhi, en kama oket mar puro kodhi kasto ipoge ne jopur. Mano gima dhi mbele sani, kendo nitiere support moromo ma jo board chiwo e weche mag loso kodhi. Sani nitiere wan gi program maduong' kabisa, kendo pesa oketne mana 1 billion mar supporting seed cane development. Ma wadhi identify in all these millers gi, wadhi ng'iyo ni to wadhi yiero kendo wandikore gi grube ma gin tijgi en mana golo kodhi. Gini kodhi kikwongi pure to kama dweche 7 kende tibete tichuli pesa no makendo embe nene 5,000 patan. Makoro wadhi yiero jok ma gin tijgi en mana tijo kodhi kende. Koro gin ka gisepuro kodhi ni to jopur mamoko kawo kodhi ni to gidhi pidhe puothegi. Gima osebedo katimore chien kanyo en ni japur en koseneno ka niang' jirande cha nochiek maber, to en koro niang' jirande ne mowacho ibete pogna bathe matin adhi apidhi. Ting'eni gima ok ong'eyo ni ma seche moko en ratun mar adek. Ratun en niang' kosebeti to maloth mokwongo cha ratun mar achiel, maloth mar ariyo, ratun mar ariyo. Koro ing'eni niang' ma already chia ne osedok piny. Koro mage gik mwatemo geng'o nikech ting'eni wadani mondo wamed yuto mar japur e puodho, kata kapok wagik e chiro mar uso niang', wadani te puodho ka igolo machalo nade, mok ni eka ni achiel igolo mar tan 20, wadani eka no nyalo kata mi tan 30 kaka kuonde moko timore machalo Brazil kata Uganda dhi maber sana e weche mag nini. Koro gima watimo en sani waseriwo nyaka gi jok miluongo ni ICRAF, gin organization mochung' ne weche mag research mag nonro mag weche lo, kendo wasewinjore kodgi ma program wadhi timo kanyakla gi jo KESRETI gi county government gi sugar mills gi mondo wang'i ni lo te mane sugar industry wapimo kendo wang'iyo to lo en kang'o. Wadhi loso gimoro ni fertilizer decision support tool, iluongo kamano gi dho ngere. Makoro ka an japur man Dhiwa tanyalo chung' kanyo to wang'iyo ni lopani mae gima onge. Soil fertility map maloso no dhi nyiso ni lopani mae gima onge, lopani to mae gima onego bed namedo. Nikech ing'eni fertilizer mwang'iew e duka gi ni mana gi gik moko adek kende. En mana gi phosphorus gi potassium gi calcium ema ibiro yudo e nini e fertilizer ni. To wadani niang' onego bed ni yudo gi nutrients madhi 40. To lo ing'eni nigi ngima mar nitiere ngima mar physical health, nitiere chemical to gi biology. Koro ing'eni gigi te onego bed ni wamede lo mondo lo bed gi chia gi ngima ma koro nyalo pidho niang' sama niang' dongo. Koro sama niang' dongo ka en gi chia to ibiro yudo koro sucrose cha dhi mbele, japur be yuto ne dhi mbele. Mago gik mwatemo keto kanyakla e sekta mar sukari mondo wang'e ni yuto mar japur dhi malo.